Ni jumani kadhi rumo kata giko mar jumane idhi chiwo omenda no ne skunde. Pono ni singo ma kama ok ochopo kare. Udhi timo nang'o? Wan biro chopo kare ma biro timo gik ma ok gi expect. To sani to pok wachano timo gima an apare pacha. Kipenja gima nanyalo timo pacha to mano koro ok awuo gi duol mar Kuppet. Kuppet pok ochano ni kao jogo chulo to mai gima watimo. To gima wasebedo kwa paro negi. Maneno ka jopuonjwa mang'eny oluoro. Owacho ni kadiponi ni somo ni jogi ok dwa support education. To kare we uru dhi school. To mano koro wachalo gima koro wan saboteurs. Wan jok maketho. To wan wawegi wan tichwa en ni mondo wa engage government kaka a social partner. Kendo mondo wapar negi e policy kuma nitiere gaps. Koro ka gaps gendo gitamore fill, emomiyo koro wago koko no. To ok ochuno ni nyaka wago koko. En ni wadwa paro negi nikech wan jok motelo ni jopuonj ma hinyore e delivery mar service.